To kapod wan mana e kaunti nogono ma Homa Bay ni miyo moro ma jahigni 30 ma en chi liel kendo men nyithindo 5 e gwenge mag Kobodo Ndhiwa koro ogolo kwayo ne jogo manyalo chiwo sir ne wuode ma yande ni chakoro timo penj mar klas 8 to dhi riwore gi skul mar sekondari kanyalo konye mondo koro chul fee. Miyo nogono wacho ni koro nyathine nogono ni oyudo marks 314 kata kamano onge nyalo moro amora mondo oter godo nyathine e skul ma Mirogi Boys ma yande ni chakoro luonge. Bende wacho ni ka inyal konye kata gero odno ma bende wacho ni ode ne ok ni kare ahinya kendo dwa ni josiasa kata ng'ata ma bende chunye ler owuok oko mondo koro konye e midhiero ma kamago. An Rema Wino jaoda notho 2017. Oweya gi nyithindo 5. To nyithindo 5 go asekalo go kuonde matek ma ka yuocha ema konya marach kakalo go kamano. To pod akala kama tek. Koro akwayo ji ni mondo okonya yawa, awinjo matek gi nyithindo. An gi higa 30. Koro akwayo jopiny ni konya uru sirikal. Ero kamano. Sirikal konya uru yawa, oda oti, oda ogore piny oda mukore achiliel akwayo u. Matin ka chunya sa nyalo donje chunyi, konya uru gerna uru ot. Gi nyathina ni be upuonjna uru, an chiliel yawa, konya uru sirikal. I was learning from Kobodo Primary School. I managed to score 314 marks. I'm begging for help so that who can help me that so that I can go to school and learn again.